ine sikul mane toge wachango machiegni. Ero kamana nyakle fas achiel kachiel kwa wuok e skul primary ma Ekima kuma bende kaka inyalo neno batha kanyo nyithindo oikore kendo girito duoko kod liyo ka gimor ka gigeno ni duoko gidhi bedo maber. Gi thuolo ni endi duoko moro amora pok skul ni oyudo, kata kamano pod jopuonj temo ka kod kacha kaluwore kod mbui machal ka gima nitiere ng'ukruok matin nikech nyaka ne gichak oro mondo mi giyudore ni to nyathi mokwongo e skul ni oyudadi pok duoko makamago biro. Kata kamano an kod jotend skul kaendi kaachiel kod nyithindo achiel ariyo adek mabende wadakawo pachgi mondo ginyiswa ni to ang'o ma gigeno kotenore kod duoko ma higa ni endi bedo ni mae penj mar KCPE mogik ma itimo kapok ji oloko chenro mag penj ma bende osela kanyo ko jatend migawo mar somo. Machiegni kaka jatend skul neno ka nyithindo mor kendo girito duoko makare. Inyalo wacho ang'o in ka jatend skul ni osebedo ka timo nade higa ni ugeno duoko machalo nade ng'e chigi ni Ekima skul Tuna ilo Ekima skul Kisumu ilo Dr. Richard Gomebo ane director of the school antika kendo gige malika research madu kani pedo maber moloyo kaka osebedo kwa timo kendo duge kaka skul ma Ekima timo we are always so why kata kuo por mana bedo number 1 ko be people igamalo donetana de pimo igan tere kanyi ni yitede to ber mo igamalo ngejo igamalo por wero ni doko de ber kabisa kabisa ni brenti ko mara musigo ko sango matimore mai gomi wan kai kendo wari togi nyingo saidi ikech pur kata chiel pur kwa yudo poro wan gi wana kan nyaka wariti nyaka research kuok erokamano inya karibu sana machiegni in kaka nyathi mani otimo penj what do you expect igeno ni dhi yudo duoko machalo nade to be ifeel nade ere kaka iwinjo gi sani kaka ng'ano marito duoko ne ni kacha mondo ichag nyingi inyalo piko gi English kopo ni dholuo dhi tagi nyinga en Marilyn Adhiambo asomo Ekima to ang'eyo maber ni adhi kalo nikech because I know my teachers have been teaching me very well and I know that I will pass very well. I have faith in them and I have faith in this school. I feel very well. I actually feel very well that this day has come. I have trust in our school. Angeo maber ni wadhi kalo maber. Welcome. What can you say? What's your name? What do you expect? And how do you feel right now expecting your result? Yes, I feel very good. My name is Ekima School. Out right now. We expect the best out of this match first. We get marks possible. Right now, we know that we are the best in even the country. My expectation is that all of us, not even my expectation, I know that all of us are going to national schools, including me. Personally, a personal story is that when I was writing the schools of my choice, I was actually looking at the national schools that I would go to. Yeah, the national schools were my aim. The extra county, yes, I looked at them, but I was really aiming for the national schools. So if you compare this year and last year, your lot, which lot do you think will do best and why? I think our lot will do best because our teachers have really done a lot in us. Yes. Thank you. Machiegni nyalo wacho ang'o mana mapiyo piyo kotinyo kod duoko murito sani. Ang'eyo ni weche mbui sani chendo nikech piny mangima ma Kenya kaendi nitiere kaka ji manyo duoko mopogore opogore ne nyithindegi kendo skunde mopogore opogore bende odich duoko. Ere kaka usechopo to chalo nade? Erokamano, nyinga Pascal Otieno, an class teacher mar class ni. Ok anya wacho ni duoko warito kendo wang'e ni dhi bedo maber nikech gin nyithindo man waloso kendo ne gin gi luor kendo ne gin nyithindo masomo kendgi makata waonge. Koro wang'e ni duoko ma irito ni wabe warite kendo we are sure ni wasekalo kendo wadhi kalo maber. Erokamano kaka jatend skul ma Ekima
Jatend migao mar somo osegolo duoko kanyo kendo nyathi mokwongo higani oyudo mana 428. Iparo ni duoko dhi chalo nade kotenore kod nyathi moyombo ji duto te gi marks moyudo? Erokamano an Peter Okelo, japuonj maduong' mar Hekima School. Koluwore gi duoko mosegol gi Minister of Education, we are hopeful ni nyithindwa dhi timo maber. Though waneno ka wach ni nyathi moyudo 428 emoyombe Kenya mangima. But wabe wan gadier kaluwore gi preparation to gi confidence ma nyithindwago. Wang'eyo ni wadhi bedo go nyithindwa moko dhi bedo achiel mokwongo kata mar ariyo mokwongo e Kenya. Koro ang'o miparo ni utimoga unique momiyo higa ka higa ugolo nyithindo makalo maber? Okay, wan gima watimo maduong', wan gi gima iluongo ni wan gi good preparation. Then wan gi hard work and commitment. So we make sure ni cover the syllabus in good time. Then kwasetimo syllabus mwatieko to watimo revision. Revision watimo to samo watimo revision to watimo penj and what nono gi maber watimo revision. Masama nyithindwa timo penj. Gibedo ka gin nyithindo motegno man gadier ni onego gikadho penj. Ok utim yore mag mibadhi mag kuo penj ma bende nenore e skunde mopogore opogore e alwora mar Kenya kaendi? Ne Hekima weche mag mibadhi onge. Ok wan gi. Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas, kaka ineno kanyo, nyithindo ikore kendo girito duoko gi mopogore opogore ka gin kod ilo, ka gigeno ni kaka Hekima kata skul primary Hekima gidhi yudo duoko maber kaka gisebedo ka gitimo, kendo higa mokalo wayudo ni nitie kaka nyathi achiel nowuok kaendi Hekima ma bende ne oyombo e Kenya kaendi. Kaka ing'iyo kanyo giikore kendo gigeno ni gidhi yudo duoko maber ma bende dhi ting'o nying skul ni malo. Pod wanenore wadanore kaunti ma Kisumu kaendi mondo mi wayud anena tie kaunti ma Kisumu skul mane moyombo nyathi mane moyudo otimo maber mondo mi ang'wa med kelo weche mabiro nyime mag amigago ka gikachako dangi chwelo goimore. Ka kamano Cleophas aduokoni. Millicent Adhiambo nok anadonjo sani da winja ne thum mar dhi mbele kara magiwero malich kanyo no sani Jehova oklo akano dong wawinj gi ane matin yawa kapokoni Jehova oklo wadoga ne Kisumu matin wawinja ne matin gima timore Kisumu kar kacha Ramogi juang mago thum miel malich ahinya ka wuok e sikul no mano mar Hekima mantiere kaunti ma Kisumu. Giwacho ni ka gionge ka japuonjre moyudo 428 no okuoge Hekima to gikia kama wuoke mano gima mantiere kar kanyo. Kata kamano giwacho ni Jehova oklo wacho ni gimako marks kendo girundo gitiere kar kanyo ka gidhi nyime. Kamano ya Millicent Adhiambo kombagonwa wachne yo makare. Ne wamiyo namba wa mara WhatsApp kendo umedo oro gi ahinya. Umedo oro gi mana kama gintiere kar ka ngina wakaw thuolo mag kale moko ngeni ka wayuda ne gik mamoko man pon tiere kar ka. To tiere madonjo kar ka nade e studio kanyo Cleophas duoko poko biro wasetemo ore to kodonji abet mos arito duoko ne skunda mahero Sindo Baby Shine Academy mantiere Sindo Amor kod Chenro. Erokamano ahinya ka intiere kar kae. St. Peter's Junior School actually are still waiting for results. We are happy with Ramogi. Erokamano ahinya. Ma namba wa mar WhatsApp ma itudego kodwa kanyo ang' iyude ka okisome die mbui marwa mar Facebook acha de yude achiel kachiel mondo mwabeda ne kod ng'eyo ni duoko gito koro chal nade kalure kama intiere. Hello, an Brian kan Oyugis Kanga Omuga owacho ni duoko wasetemo to ok bi kata nyakora Ramogi juang duoko ni line mwasomo kar kanyo no ok en mar Ramogi. Line no en mar kambi tudruok mabende ka ji mathoth obiro kata to oro ote ka giduto gidwaro duoko achiel obedo matek kendo ka ido ka ji opong'e ichalo mana jok manie line. Iso kidonjo e stadium samoro dhoot en mana achiel to ku biro ji mang'eny dichiel kanyo mupong'e obedo matek mondo mi udonji. Magi be gik moko matimore. Nitie jok moro request no mokwongo mano kuongoni. Koro ibeda gi rito kik inuoye sano maka yweyo matin madnya chai ni moro
ne Ramogi TV ka ne kaka jimiele sikunde mopogore opogore wabire sikundi kanyo kama intiere wacho nini kanye in sindo cause inino yugis jo sindo ka bende waseyudo karka kama gidhi nyime karka ng'e nang wayudgi ane mano kama gintiere karkae kata kamano wayudo pichni mamoko bende wakawo thuolo mar mondo mi wanuogi kata mondo mi wakoni kachiel kachiel nyakwara monga jwang'